bira goero kama na inya ero kama na inya if antiere iri mundo ayudwa chumugi ka wadhi chamo tam chieng' tich abich mana Christmas ko antiere karka watieko adwa ka usani mondo mukonga go nira mugiro kamano mondo gipar jomatindo mondo gikete conversation ni wa wish jo Kenya happy Christmas ma gingi ndara sani jito mang'eny gingi ndara ne nyithindo yudhe take care of yourself, health is important mondo kiku lose January pod biru dwa the school kenda dwa wish specially Merry Christmas ne babana Chief Lo Changila ka in piny mar Kochea mamana jotich Trident Medical College kikutek pesa mondo gikel nyithindo January. Champions for Change Youth Network maiza founder CBO Homa Bay mane a founder CBO margi ora muso jita plan everyone turo mabenya uro thuolo mar chobe studio bende kawuono daktari antiere iri wach mogik ero kawuono Cleophas mara adwa nagone jo Kenya anyis gini happy Christmas